Chairman MP. Now, chairman of the party from Homabay town and the area MP, who is also ODM MP, come forward. Homabay town, do we have the chair around? Chairman, come together with the area MP to receive Mondo Upokea President Maritimo very well. Koka do kumpadi leader Marwa. Kujeni rakaraka, we are racing against time. The governor can accompany Jacom. Kelane present. Kelane present. Kelane present. Meu Jacom. Present. Yeah. Where is the chairman? Yes. Receive. Hey, my coffee! That is Homabay town, 67%. Udong Managit 33% to reach the target, Mwadwaro. Yes, 67%. Good. Aya, Wadia Nambario and the most populous constituency, Ndewa constituency, at 69.9%, 70%. Where is the chairman, Ndewa? Chairman, do we have the chairman? Yeah, we can have the vice chair, the area MP and the vice chair. Okay. The area MP and the vice chair, you can receive it. Thank you. Congratulations. Now the last one, but is the first. And number number chiel mano gudwe milaro chalo hot cake koro kuselaro gito beda kore wach mar registration ni be wadwani wabed namba di tinga lweti kama dwa neno namba no wadwani wabed namba di bas mane momiyo wach ni monda tingini amilo bikonya tinge
gini wacho niya. Gol simbi e mfuko. To register or verify as an ODM member, dial *483*036 hash. Koro star four, 8, 3 *0 3 6. Hey, come on. Hey. Mane number. Koro kauru number no. Mondo wadi nyime. Adwa ka o program ni. Adwa mi amilo geza. Mondo chaki. Odhi kuom jotelo mantie mag chama. Maybe I go there. Yeah. Go ahead. I think Governor is still. Labda ODM tafadhali, ODM. Asante. Gavana wetu alikuwa na consult kidogo. Aya. Aya, chairman tuko ingi dakika achiel mondi wach ma chama. 1 minute. Aya. Ne President Marwa. Hello, yes. Ne President Marwa. Ma bende kende party leader Marwa. Waruakia Suba North kaka jo ODM magi delegates ma Suba North te. Waruaki kende wa mor kodi. Wan chama ni ene Marwa. My stronghold mari e Kenya mangima. ODM. Aya. Abo mana introduce jokombe na moa sub counties mamoko. Angi jakom makarachonyo constituency Joji Maigo Fuafuaya. Angi jakom Evans Ndege Makasipul Fuafuaya kama intie. Angi jakom moa Suba South Collins Oure Fuafuaya. Angi jakom Marangwe Caroline Withi Fuafuaya. Angi coordinator Marwa County Tomo Kongo kama intie no Fuafuaya. Aya. Angi wacha chiel Canada tieka. One, kaka jo party ma Homabay County, His Excellency, Governor Mabeja Komwa nosi luongo otegi wa jumbe gi MCS, mua bedo piny gi jokombe chama mae sub counties te, mua wacho ni wadhi wuothe wards gi te, kwa loso watego chama mar ODM. Omiyo, Governor, uneno kwa kao namba,
Homabay ka wan gi gavana majakom kendo moero chama. Fuane uru gavana wa maro. A constituency wani wangi honorable Milo moero chama moneno kwa namba chiel fuane ura Milo. Kokamano to mogi wan kaka Homabay kata kaka josuba onge ngama waluongo ni Dorin to wapake ni Nyasiaya mama moyie raka ginene East kama gak furbadi ira mogwel ka ngi molo kijana matin mabiye timo lwarno agembe wan gi Susan Magwasi South asu wan gi Joan Ogada ma Kojwach wan gi Saron ma Suba North South Gwasi North Okisuba South wan gi Eriko Molo Japi ma Kanyada East ngama ningei wan gi Milka Orony mane jathieth ma nominated Alambwe Ruma wan gi Flonya Ruoth ma nominated Andhiwa wan gi deputy majority leader luongo ni Mono Florida Ondiek Homabay Central wan gi nominated iluongo ni Jessica Akabondo wan gi Okuta Woodlieta Nyatieng Karachuonyo West wan go Lo David Kanyamwako Logi wan gi Okings Okomo Arusinga wan gi MC marito governor iluongo ni Michael Ojala Nyangi Obuya wan gi Tom Adinda mwadendo ni Pro Akindu Central wan ga Ugo Game Kagan nitie ngama weyo kanyo wan gi Pauline Achieng Oyo mano dwasi wa maka nominated aka wan gi Mathar maonge rimba iluongo
ni Sofi. Wele. Iluongo ni Ogindo. Baba wajumbe ma county Mheshimiwa Nuro introduce gino. Homabay County Assembly wan gi kwe. And mano be momiyo kano meny to yud ni County Assembly ma Homabay namba 2 e Kenya mangima. To governor ma Homabay County namba 1 be Kenya mangima. ODM jo thurwa ma jo Suba North. Chieng moro nyocha ne uda okalo kakala usi mar uda. Taneno ka jomoko ne nigi ogute mayelo to ka gidhi romo gi ji to gisogi mane bondegi. Dongu nyalo paro gino. Kawuono neno ka ogutwa mar machungwa orwaka dhara. Ber kosorach. Mane kuma wantie and wakwayo ni wan kaka jo Homabay County. Onge ng'ama biro bire waka. Kasto keto wani mondo wakikre ni mondo wabed bang' jamiriambo cha jothura uyego. Erokamano. Erokamano ahinya Speaker mar County Assembly. Fuafuaya bura ma delegates en mar Agwambo. Adwa ni fuafua mondo ji oneni ni intie. Mano Julius Odhiambo Gaya, Speaker mar County Assembly ma Homabay. Aneno majority leader mar County Assembly, majority whip. Yeah, majority whip mar County Assembly ma Nairobi. Benikacha. Erokamano ahinya, Nyasaye ogwedhi. God bless you for making time to come. Adwa na kaw thuolo ni Milly B. Adwa na luong Adui Nyang osebedo introduced. Enka Okongo nika Elizabeth Menya, treasurer mar Council of Elders. Asante sana. Erokamano ahinya. Milo, inyalo ibo introduce MPs and then I will come back. ODM. ODM. Josuba untie. Uchech. Uchek. Amilo bendo chek. Jothurwa yena uru mana mapiyo monda a recognize wabumbe mantiere ka. Wadhi wuoye pap. Nikech mumanyiso wa niki kwayal ne jok mosetimango. Mose war donge. Ose warwa ka koso poko warwa. Omiyo kikwa ber ka kwayalo ne jo mose war. Omiyo honorable members ka luongi tichungi fuaya. Inyalo biro chunga mana mondo jone sura microphone to kami. Honorable Opondo Kaluma, Member of Parliament for Homabay Town. The shortest or the tallest man. Garmara bora molo bunge, Honorable Adipo Okwome. Member of Parliament Karachuonyo, bor kosoko bor. Honorable Dr. Eve Obara, kichwa moja degree 6. Urwako kosoko warwako. Member of Parliament Kabondo Kasipul. Member of Parliament Kasipul. Ayudo mano kosoko ayudo. Urwako kosoko urwako. Honorable TJ Kajwang, Member of Parliament Waraka constituency. Mano wuodwa, urwako kosoko urwako. Chief Justice, mano Chief Justice. Wantiere ka ngam eni MP maweoko.
Oh. Kako we nyingika. Honorable Dr. James Nyikal. Mano chairman dwa mar duol mag wabunge. Awacho ni manango. Urwako koso kurwako. Wantiere ka kod women representative mar Homabay County. Honorable Joyce Atieno Bensuda Opugnya Songo. Bikai mos manaji moso manaji. Dodala wa untie. ODM. Baba, Your Excellency, ado wacho nini Homabay County. Anda ushukani marma Gladys Atieno Nyasuna wanga. Mine nitie ka bich motegno. Ogich bad girego kaka sarego. Uda wadwa siago kama unga. Romwe nyingruoth Yesu. Ero kamano. Owacho mamit kosoko wacho. Mine otegno Homabay ka kosoko tegno. Mami awacho seche moko ni ODM. Odinga dwaro mine. ODM. Odinga dwaro mine. Mheshimiwa Ogeto, please come and just greet people. Nairobi is too far. Donge dwa yene wood bwalo kisika ni dongo moswa. Ene wip ma Nairobi to wuka Nairobi ni mono moswa. Urwako koso kurwako. Nyako bwamiye koso kwamiye. ODM. Nataka Nairobi County isikie kutoka Mbita. ODM. An Moses Ogeto. An Jakisi. An Majority Whip Nairobi County. Na kitu nataka kusema. Tulianza kutoka Siaya. Nimeambia baba, tutatembea wodi zote Kenya mzima. Leo tuko Mbita. Nataka baba sasa akuje huko Kisii, ule mtu anaitwa Osora analeta mchezo kwa ile chama yake ya Ufisadi Development Alliance. Munataka hiyo chama? Asante sana hilo kwa maano. Urwako wuod Kisii kosa kurwako. Nyako manumi ya chato daka neno kusa wuoda. Yena uru mondo aluong Senator Marwa. Nyakwar nyakwamba Honorable Moses Kajwang' Moses. Aya jombita untie. Okaneno korwak wards mambita ka maber. Kwa chako gitung Lambwe jo Lambwe untie. Kawadonjo diere Gembe untie. Jokaskunga dhi malo wadhi tieko kodgi. Wadonj Rusinga. Jo Rusinga untie. Tudaka neu. Ojuo kaneni. To jo Fangano benika. Ne wan Fangano nyoro gi kawuono. Jo Fangano untie. To jo Kasgunga to. To jo Kasgunga nitie. Uwinjo jaluo no wacho ni kongi okimere. To ka koro kabimere konga abiro mere kong nga. To nikech Raila Amolo Odinga president marwa ni kaka wuono donge wach mare. An adwa mana wacho niya. Jowa manwa yiero gi chama mar ODM. Wang'ni uting'o nyingwa malo kabisa. Chakre gi MCS mekwa. Amilo gesa. To gi governor marwa. Otiyo koso kotiyo. Kendo kuneno kaka Gladys Wanga tiyo cha. Mache kaka Raila Amolo Odinga ne dhi tiyo kano bedo president mar Kenya. Kendo nikech Gladys en student mar Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ne dhi tiyo twice as well as Gladys Wanga. Emomi antindo kuinja kayuara gi kor gweng' ka nikech titiyore maber, MCS tiyo maber, jotelo te tiyo maber. Ng'ama koro dong, makoro ticho tamo, en jamiriambo miluongo ni William Ruto. Aito gi ng'at machielo miluongo ni Rigathi Ang'owa cha.
Jo miriambo kosok jo miriambo. Amilo nyisa ni giriambo malo Kijuku. Ung'eyo mbaka mar Kijuku. To un bendu chayo Kijuku de beni onge Kijuku mon moko doko nyuom thurwa ka. Ruto riambo kang'owa. Nyocho wacho ni goro sani odok siling 60. Yudore kanye. Nyicho wacho ni mbolea ni kona konde duto te mag Kenya kabe useneno mbolea. Uwinjo sani Raila de president sani dikoro unge 6,000 e ofuko kuom dweche 12. Sani dikoro nyithindu somo no. Sani dikoro university no. Sani dikoro nyawang'aya nigi 35% dikoro nego ugi development. Wan wawacho ni pod wan etie Raila, wadhi kode kendo wadwan muoma ma wagol Ruto gi Gachagua, mwanyis Ruto ni PO Box sugoi. PO Box kanye? Ruto PO Box. Ruto PO Box. Ero rukaman. Kawacho ni Ruto riambo to wacho ni seche te Ruto riambo. Seche te Ruto Hey, to thum no ing'ada go ewi mach man. Kendo waduto te kwatieko ka onge Jokikun tiko nini moni pogri go gandani igo kura kama chielo yie kosidage. Onge wach mabro wacho mang'eny kaka wuono ung'eyo ni nyang' nyocha dwaro kom mar gavana okamano. Kendo kaskunga kana soko kosoka so. To donge nago break matin. Ng'ama no wacho nani mondo go break en ng'a? Nyango? Ane cho nyuneno kabe Nyasaye ogwedha kendo ng'at manyo ating'e wiwa ating'o ge wiya to kaye to Raila oketego ng'e. Wawuotho kode gokwa. Kodonje bunge to lokore gi party. Uneno ni nyango dog Suba South ka koso. Adog ka. Kata Suba North ka boyeye na doka. Donga tieko wach.
report magolo cha mondo kik nena ni an biased. Kik abed biased nikech joma no ywa goro ka wang'egi. En Lilian Gogo no ywa ip. To gi gavana marwa nikech kanye mo ae Rangwe gi ywa goro. To ng'ama no mako negi ip en Ogondo Were Masa Charles. To ng'ama luwo gi kende mako ip en Suba South man John Mari. Hallelujah. Mane kaka ipo bedo koro nyaka wa push number 1. Awinjo no Ogondo Were wacho na lokora che Bugatti. Result ni ne watabilete maber ka ng'ato Hello. To doge tok tent gi kocha. Ng'amok dwa bet koro. Kokib dwa bet piny to doge tok tent gi kocha. Eka ji te nyalo nena guambo donge ka ber joda. Aloha. Jochien ka uwacho nang'o. Ni jomoko manyocha wuotho ka ni to gidhi gilando ni ng'ato choko ji 50 to miyo gik marotonge to jogo chikore yorumo ni tup. Delegates wadhi e CDF office Mbita wawinjore maber kaito wagine koso mane kaka wuodhno en koro bed kakibet pinyno kakibedono onge chung malo. Adwa ni mondo koro ng'ato ka ng'ato omera chuo thum joma nie tent mamalo gi te chung malo wadwaro ka gwamo wanyalego fuagudu Era nyi Papa J.
me choma matero bata abamo nyala ko pedo ruete do mo kizungu mi do mo kizungu ni do mo kizungu do mo kizungu anyanyo do mo kizungu gonage Waktu tuno kajuang, Mbita senga. Ya kimako udogi nyuma mateno bata. Abamo nyala ko fedo ruete do mo kesongo. Do mo kesongo. Do mo kesongo. Do mo kesongo. Ngero do mo kesongo gido. Haya. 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 Homabay hoy. Homabay hoy. Diva hoy. Suba hoy. Rangwe hoy. Karachuanya hoy. Kasipul hoy. Yutura umor. Yutura umor. Yutura win. Win. Uchiek. Uchiek. Anbe achiek. Leoni. Msema kesho ni nyocha wabet piny Nairobi kaka jotelo mag chama mar ODM to wacho mokwongo ODM nodhi e yiero mokadho cha ka wariwore gi chama mamoko miluongo ni Azimio la Umoja One Kenya to ODM notiyo maber mayudo kombe mang'eny kabisa e bunge magimere yudo kombe mang'eny women rep senators governors koda president be ne giloyo koro wang'eyo ni sani koro setieko higa achiel nyaka ne wayiero ochopo sama koro sani onego kendo wachaka timo ang'o watwe chama chama obed motegno nene watimo yiero mogik higni 5 mokadho higni 5 mokadhogo joma ne gin higni 13 sani koro gin higni adi koro gisechopo kama onego koro gitimo ang'o ikambulo okamano gijoma koro osemako mandgi motimo ang'o okamano kagin dhok okamigi jokoso okamigi dhok koso kagin yawuoyi timiyogi kuodi koda gang'o gi tonge okamano mano manywako ni sama ochopo sani ni wachako wach miluongo ni membership registration mar chama wadwa timo yiero mar chama higa mabiro dwe mar April kapok wachopo kacha wadwa ni mondo wabed gi membership manyien mang'eny wachako sani koro nyocha oruye cha ne wadhi wayawo registration Siaya kababa jo Siaya ne owuok matek kabisa kuche be ne nitie piem jo Alego Usonga manokawo kikombe ologi kanyo gi jo Ugenya tayo machielo cha ne namba dija aparo ne game koro ncha wacho ni adhi loka orueno kana Siaya tabira nindo ka chomva ng'ano kina chaka doka nindo nyadiriyo nyoro be nyan mfangano ringa kama gima wacho ni achako nya suba no kena nalaria tanda mnakaenda tana
Akiendo faroni an boch. Ni loka babeyo magini onge kata chiel manyalo nena. To konya konoke kata kamano purantie. Konyo koni kawuono watimo launch membership drive kawuono Homabay. Wachake karigi gogi Suba North. Okamano. Mana me kamano kawuono. Kawuono wabiro eri launch mar ODM. To gini dhi timre e Kenya mangima. Wadwa timo maeri e Kenya mangima mondo ODM okaw kare mapile. Miluongo ni the biggest political party in East and Central Africa. The biggest and the most organized and disciplined political party in East and Central Africa. Political party and sani enyo kumba gi tong ma ikedogo. E miluongo ni telo mar demokrasi okaw loch garungu, okaw loch gi tong, okaw loch gi bunde, ikaw gi kura. The political party instrument mitimo go mass mobilization. Political party nyaka bed gi miluongo ni ideology. Ang'o michung'ne kaka political party? Wan kaka party miluongo ni ODM, wana social democratic party. Tene kono party mar ubepari. Wan chama mang'iyo ni jopiny mapiny ka chalo nadi. Piny kucho wadwa ni mondo omi jopiny ka teko mar ak magintie cha mondo gidhi malo koro ka mwandu. Iluongo ni upward social mobility. To bende ng'at modhier maonge gi yuto ahinya okwawe mondo chandre. Korka weche mag thieth, kod en gi pesa, kod onge gi pesa, tiyudo thieth. Nyathi konyuol kanyo, to kata jonyuol ne odhier, kod jonyuol ne omew, to yudo thuolo mar somo. Koa kucha kochakre e nursery, mobiro nyaka primary, nyaka secondary, nyaka chopo e university. Iluongo ni imiyi thuolo mondo ichop malo kaluwore gi teko mar rieko ma Nyasaye nomiyi. Ma miluongo ni social democratic society. Ma gima jo ODM dwani okel. Emomiyo pogruok nitie maduong' ahinya kind ODM gi chama moko michalo kia ni UDA siki ang'o girigo. Moko kane gitimo miluongo ni sloganeering. Sloganeering. Penginito, in terms of political ideology, what does ODA stand for? They cannot tell you. They will not tell you. At the bottoms up. Bottoms up. What is the bottoms up? That is not an ideology. I mean, one kind of ODM, one ideology ma clear. Gimodo ni otimere through aka. Kandi ODM emane serikal kawuono udena lokruok maduong'. Joka ne paro ni nyalo dhi kuja ne gisolo osuru kuom jopiny mondo gikelgo maendeleo. Osuru kende ok nyal kelo maendeleo. Onge wealth be create kamano. Nyaka idwar yo machielo mar loso mwandu. Ke igo jopiny osuru to gionge gi yuto. Ichalo ng'ama nyiedho dhiang' machako sirumo thunde. Reme mabiro wuok. Emomiyo jowa wacho ni ne wasetimo kane man gi Kibaki. Ni waloso sirikal maber kabisa mokelo dongruok ma jopiny oneno. Ok nuneno. Kuno sirikal matiyo. Rieko manitiyogo ka na upna kuomwa. Nikech Kibaki nosebedo gi nyayo sirikal gi mang'eny kucha. Gik mane itimo kacha ka gin mpango ma wan mane waloso. Wang'eyo kaka wanyalo loko uchumi wa thurwa ka. Emo jothurwa kik ubedi gi kiawa moro ni jowa wanyalo. Mondo ung'e jo Kenya mang'eny ni kodu. Yiero mokadho cha ne wayudo kura mang'eny mataragana. Pinje mag kitunge mag piny Kenya te. Kidhi ng'iyo regions. Ni wayombo gi Western Province, region. Wayombo Nyanza ka. Wayombo
Eastern cho company te. Oyombo kicho kamil close to the te. Pijo riemalo kuye karte. Pima Turkana wayombo. Pima Masai wayombo. Kana won buruk mano yok no yomba. Kana huru bonge yok no yomba. Yomi na musi. Okamano. Kore mi cheche jomo koro wachi oh to baba siri koro old mondo we. Yuturo mo na we. Okudwa mo na we. Okudwa mo na we. Okudwa mo na we. Awe koso kikawe. Awe koso kikawe. Alwa neno. Kawo donje chama. Alwa neno kichakere ka wuono kadhi nyime kucha. Jomo donje chama mamarwa. Eka buru biyo duoko. Uwinja. Kotimo registration maber motegno taburu ngi aburu miyo duoko. Uwinja maber jithurwa. Uwinja maber. Alwa ni mar registration otimore motegno ka. To kako otimore kani otimore kamano Rangwe. Otimore Ndhiwa. Otimore Suba South. To timre Karachuonyo, to timre Kasipul, timre Kabondo Kasipul. Mondo kamilungo ni Homabay County. Obe namba chiel. Sane Busia namba chiel. Tae bangi Kisumu namba 2. Un namba dek to yo Kilifi ni toku machiegni kabisa. Kilifi mimne toku kama. Makoko timo matek to gibiro kadhu. Uwinja. Yuturo uwinja. Uwinja. Koro miyo adwani mondo jothurwa uting'na badu. Uting'o badu. An Ja-Kenya asili aburo tani joni Jo-Kenya aburo timo jo ODM duto. Nyasaye mondo konyu. Amina. Koro sani adwani mondo jo ka ochu utabi kama chiegni kama jiro chung'o go
Jojibu da lego. Nde tunde, arakudo nde tunde, yengo nde tunde, miga nyono nde tunde, tomoro pile nde tunde. Wamama ukia miel, kosa puonju miel. Apuonju miel koso kika puonju. Akwayo ni jo mochung' malo kacha kombe ng'eny, beduru piny mapiyo. Joma rilo kaka koso kanya mudwa neno go jakom maber. Kanya mudwa nene go maber. To jo modong' kombe kacha. Aya, pastor, akwayo pastor mondo bi mondo olamnwa mondo wachak program. Pastor. Erokamano walamo ng'ama duong' kamoro amora ma intie wa malo mondo wami Nyasaye duong'. Walemo wuonwa kendo Nyasachwa, Baba wadendi wapaki wagoni erokamano kuom miyowa odiechieng' ma kawuono. Nyasi ma kawuono ni nisechane no biro betie. Eto sechopo kawuono wagoni erokamano. Nyithindi molo ka mondo gibi giwinj weche miketo kuom jotichni misemiyo dongruok mondo rit raia. Wakawo Kenya mangima wakete lweti jaduong' kwe ma piny ok nyal kelie kwe. To moloyo pare jatendwa Raila Odinga mosekedo matek mondo mi Kenya bed kaka en ni. Miye teko kendo miye rieko mar ng'ado weche mondo country odhi maber. Ipare nyaminwa Gladys Wanga bende mosetelo ni Homabay County. Miye teko wuonwa kendo migi riwruok makende. To moloyo miwa teko mar ng'eyo ikendo watini kinde duto e nying Ruoth Yesu Majawar. Amen. Ero urukamano, rusinga untie, umor, uil, uchek, amilo vele check. To the right honorable Prime Minister, warua kirusinga ka. Jakom, ka ponga mathichre oko, to wan jonam. Koro jolupo mang'eny sani pod ni enam, omiyo wang'eny to ok wang'eny kaka wang'eny pile. Omiyo jok mang'eny ang'eni bo ywak ni baba nobiro to yudo ka. Ibo moso baba, ibo mose beda piny. Odwa moso baba. We wa mos. Mak bade. Dong uneno kaka ji ohero baba. Wakwongwa miye chance odhi piny. Yena uru kapok wachako program to waluong chairman mar beach mondo rwakwa e beach. Tafadhali chairman. Ne wendo wa manyasi baba jaduong' ayie ni mor kendo ehero jolupo michopo ka gi mama governor, mama mjumbe gi welo duto te moteno baba mondo bi obed gi jolupo piny. Amosu ni oyawre uru. Joanyama, jochula, josuba north mamor ka baba biro kodwa donam ka fuana kama kwa rwako baba. Doge wamor. Okadwa kao thuolo mang'eny nikech weche ng'eny. Adwa mana miyo mama kalatas mana wache weche u. Obiro neno kako dhi kodgi. To amor kabisa tachiwo apology mar our county chairman makoro ni oko mar piny ni e weche mag tich. Kendo achiwo apology mar jakomwa mar ward owadwa ni Krimba mane ni kodwa e chunye to weche mag penjo mi ok wan kode. To gimor kabisa mama
gi migao Musa Kaura mondo mi wabed gi kwe makende e nam ka koluwore gi chandruok manyo wan go mar jomena kod jombuta. Sani dongo wan gi kwe. Dongo wan gi kwe. Aya, kao kamano, beduru thuolo mama, kalatasani, gima moko mabende aketo nigi, ing'eyane kaka de tim, tamor kabisa kaka wuoni kelo na baba dho nam. Eruru kamano. Erokamano, Chairman. Ang'eni county oyudo gigo e wang'e koso ok oyudo. Adwa ni mondo awach machuok wan gi welo ka mondo moswa mapiyo. Adwa mani mondo anyisu ni gimokelo wa maduong'. Ung'e ni nwasebiro ka nwaloso bandade kaka CDF. To kapok nwatieke to nogol program mar loso weche mag nam e lwetwa kaka CDF. Nwa hand over ne sirikal manokadho mar county. To nyaka nwa hand over en mana kaka nwa hand over no. Koro wadwa ni mondo wa hand over ne county. Wadwa nwa hand over ne sirikal manyien e county. Baba program ni kana ne Agriculture and Fisheries Committee nwa dhi Belgium. Nwa neno kaka gitimo rech. Koro naneno gi problems ma jonam nika. Nwa lose mondo obed responsive to problems ma jonam nigo. Achiel kuom problems ma jonam nigo en ni ka giyudo rech, ka sama rech yudore maber. To rech kethore piyo kata top piyo. Koro nwadwa ni mondo wabed gi refrigeration ma koyud rech to gikano maka pesa rach. To girito nyaka price stabilize kore ka giuso. Wach mar ariyo, nikech dhano hero rech nyaka pinje ma oko, ne waketo room e kanyo ma is a digital marketing room. Nyawang'aya koribo kwa on behalf of Kiumba ni mondo oketie digital unit kanyo minyal tim godo marketing nyaka pinje ma oko. Mano mondo kata koro rech ma Kiumba iuso nyaka Amerika. Wach machielo, waketo room e iye kanyo ma bende mar thieth matin. Koro en ok wadwa ni kata ikete ji one staff oromo. Be kata ka staff no iyudo nwa wanyama ka ng'ato achiel ndiko ok rach. Wanyama kwayo koso ka kwayo. Koro iketo nwa kata ng'ato achiel e iye kanyo mondo wan jonam wang'e kaka tuoche machandowa. Wadonje inam ka, seche moko koth goyowa, seche moko tuoche magalagala be makowa nikech wach nam. Adieri koso kadieri. Koro wadwaro ni e iye ka janam moro donjo ma ok nyal chopo gi kucha raka to yude first aid moro. Room ni ka mar osiptal. Wan gi room kendo ka ma joma dwa lemo be nyalo lemo e iye ni iye ka. Nikech wach Nyasaye mating'o wa malo. Wan bende gi room e iye ka ma ka jonam ol to ginyalo lose chiembgi moro gichame e iye kanyo. Ka in gi mari matin inya ng'iewo nyomendi moro kata ng'o. Wan tiere e iye ka gi meeting room ma ka jonam oae nam to gidwa bedo gi bura ginya bede nujarwaka e banda moro ma piny kacha. Emana nyiso uni oyo ka tin makata kwarome to tin ahinya. Koro nadwa ni kata kwaromo matin ok agala moro kaka kawuono to wan gi room e iye ka. Ae wan gi offices be ma chairman koro nigi office gi committee margi be nitie e iye kanyo. Baba, the other issue be mana dwa raise. Adwa ni jogo ket gigo piny ka to koro awach gine. Wach manwa dwa raise. Nyocha wasewuoyo gi county ne wan gi problem e kind beaches gi. To ok en problem mar beaches. Nyocha wasebedo gi bura between county gi wan gi national government. Security ne ntiere kate. Nwaromo Rusinga Island Lodge. Ji nyocha gore to ji gore ni
Nam koro resources odok piny. But not only that, nam tin, ngenji modak elo motuo kong'eyo ni nam betin. Elo motuo inyalo dhi tiwacho ni ma elopa, ma title deed mara. To nam ka problem wuok e kind jo Mena gi jo Mbita gi jok matimo kiluwa mopogore opogore. Koro nyocha wawinjore ni wakelo system moro ma ji nyalo lupo nus, jomoko luso nup. Mar ndalo kadha. Watemo neno ka onyalo tiyo koka wanyaloke. Nyocha nokwaya ofisa pesa mar michako godo mar fuel nyocha seoro. Gavana nyocha kwa mondo kel life jacket. Maneno kokel ka. Ber kosok ber. Dange wapamne gavana. Adwa ni jothurwa, adwa ni monda wach niya. Nyocha kan watimo campaign waringe laini mopogore. To kan wamanyo mar donjo nikech wajo ODM wate. To ka koro nyose yier ma gavana ja ODM, senator ja ODM, MP ja ODM, MCA ja ODM, jothurwa donge nyaka wati kanyakla. Baba nyocho seluongo wa moketo wa pinyo wacho ni koro une joga. Kutiyo kanyakla eka piny tegno. To dongune no ka koro watiyo kanyakla to piny dwa tegno. Immediately ka nyocha waseluongo county, nyocha gibiro mwabet kodgi. Anatimo mara manyalo gimbe gitimo. Gikelo kosok gikelo. Yena uru monda luong the area MCA. Jorusinga untie. Jorusinga umor. Jomorwako baba timane kama urinya lego. Kapok awuoyo adwaro recognize presence mar chair mar Mbita municipality kama entie ochungo fane jo brother Alphonse. Mane morito Mbita municipality embe wa corporate kode weche mag dongruok. Abro kwa Honorable Pamela Odira mondo bika omosu. Pam. Ne baba, gavana, welo duto te. Jodala wa untie. Kurwako welo tofuanane uru kama dawa. Baba mae kama ae. Tani gwela gi party mar ODM. Kokalo kuom nyawang'aya. Agoni ero kamano. Jodala wadongo gone baba ero kamano. Igwela manuoyo. Colleagues naka nitie karkaeri. Ang'eyo ni biro migi thuolo mondo gifua. Kao kamano mae dala wa. Arwako welo te. Ago ero kamano. Baba pok nonyono ka jodala wa dong nuwe ni en gero. Dong nuwe ni en lek. Ochopo kosoko chopo. Ero uru kamano. Ero kamano an gima mora ni jotendwa oriwore kendo tiyo kanyakla. Mama no biro ka to nowacho no biro duogo. Uneno life jacket kod koko uneno. Ndara nyocha mama olosonwa ka manywe masani nyayudo ka jopiny oketo bams ni kik gwe nyathi moro donge ber. Dong tayaliel kacha. Tamilo gesa dongo loso klese leny. To kendo koro kelo gini wadwa yawo jodala wa. Omiyo wan watiyo gi moro achiel dongruok emwatimo ang'o emwadwaro. Abro luongo speaker mara Oria Jakindu jatelo mong'ith. Obro introduce MCS to luongo majority leader. Rwakna uru speaker na yawa. Okay. Ne Baba, the Right Honorable Raila Odinga, gi Governor Marwa, gi all the MPs mantie ka, anoka bi wacho mang'eny. Jomorwako baba oting'ane bargi malo fwane ogudu kama. Wan ng'eni wan jo ODM nuona ODM. Okabi wacho mang'eny, Your Excellency wan gi members ka. Tado wan members o county assembly chung'ane bargi malo ntiere kama gidhi wuoye. To kachacha anka gi Mheshimiwa Pamela Odira, senior member mar Usinga ka gi chama mar ODM, and gi my deputy my area MCA Hawkins Okomo, my deputy. Kendo kacha and gi special elected Mheshimiwa Florence Ouma, and they were special elected.
bathe kacha an gi mheshimiwa Zakayo Ngondo Arega moa South Kasipul Wengo Ngondo were kocha. Bathe kanyo an gi another special elected Paulino Mogi moa Kasgungaka Pamela Fua. Kato bathe kanyo an gi elected member of county assembly ma represent East Kamagaka ma mheshimiwa DGI mheshimiwa Dorin Fua ne kanyo. Adena do ami majority leader mondo wach matin. Majority wach matin. Okay. Okufuana kama fuana uru. Jo chula untie. Baba an podi luonga no gendo majority leader ma Homabay County Assembly. Kendo prefect mag jogi te manie bo Homabay County ka moyier gi chambi to tiyo e bunge ma piny ka. Jo thurwa ma jo chula. Untie maber. Untie maber. Jo uda di manie chokruogne. Jo thura dwane monda kwau. Wan kaka jo Homabay okwadwar weche mag nyoko mag uda ne donje iye ka. Andadwa kwau kaka jo Homabay ne kauye baba e kawuono biro lemowa to limbe baba wadwaro ni mondo strengthen wach mar party mar OD. Erokamano majority. Baba wan watiyo kanyakla wawinjo wachni all the members of parliament ma Homabay ka except one Masuba South luwo bang ODM. Members ma county assembly te abich kumgi no yier gi independent bagin jo ODM. Gi support wach mar ODM, and that's why we are working very closely with the government led by I think the governor. Emomiyo ka governor no bedo number chiel to ketimo ranking mar assemblies wambe no bedo number yo ber kosok ber. Dong sani kwenye Homabay wano botiyo mondo make sure ni your dreams mane wacho ni devolution must work for the people of Kenya otimore, otherwise onge gima wacho mang'eny aduoko program ne mheshimiwa Mili. Urwako koso kurwako. Dong watiyo maber. Watiyo kanyakla watiyo maber. Yena uru monda me chance ne wabunge. In no special order. Word chief. Mangama watna. Mose jogi to ng'ato ka ng'ato kuyiena dakika achiel. Koro yier wachni ma iye cha achiel. Daga achiel ne baba gi governor gi wabunge gi jo Rusinga te fwane uru Yesu ewi yamo. Gigi ok timre atima. Baba noseketo foundation. Emomi waneno wayawo pi kacha, koro wayawo banda ka kendo wadhi kuonde mamoko. Omiyo machunga cha pod mit. Wilbaro moro mane songowa kacha gurudumu osewuok. Ker ni akera. Onge ng'ama nyalo donjo iye. Malo kucho to dugure low. Miyudo ni Ruto ochung' e dhot. Gachagua to laye kendo okinyi godhiambo. Makata mine ok nyal timo ang'owa tedo. Wadhi wacho mang'eny mbele. Uwacho ni Gachagua timo ang'o? Nuona uru kanyo. Adwa ni mondo anyisu nikech seche moko mosubo ni okrom. Waka Masengre etie Edi Memorial kanyo. Wan gi Victoria, gi county, gi CDF. Waketo pi e wiye malo kanyo, madhi konyo cover Kamasengre East gi West. Ka uneno ka wakele wach rech. Kuondu mwadhi e mbele bentie gik mopogore mwatimo. Watiyo koso kwati. To hilo kakori thaga gi wach. Inauma kahu. Yena uru monda luongi the tallest man. Ng'at marabora moloji e bunge wakacha. Odonje mosu koso kiko mosu. MP Makara Chwonyo Adipo Kuome. ODM. Ungeni kaincha wariwore kaka jo ODM.
tawachu nuka wuno wangi yawi koro wadwari wore moloyo kaka waseri wore engima wa ebuo ODM to nikech jatendwa maduong' momiyo wadwaro mondo wariwre mung'eyo gimomiyo nikai jorisunga donge umor uyiego bas po wabiro wacho moro nyime to gimaduong' mawacho niya kik ng'ato moro wacho ma ja ODM wuogi ng'ato moro man oko nyochok ne ODM nyaka wakel to moro be madipone nie party moro ma wakia machielo nyaka be wawuogo owe mano obi kama wantie nikech kae e kama chunywa nitie ODM dongu yeni woino rabora malo jite e bunge wakacha nyaka e county ka yena uru monda luonge nyako mathenge nyi luongo ni Alili Panadol to en nyako ni nyake waro singa ka warwake koso kwarwake Alili. Erokamano minwa, erokamano kaneya, baba wa mawuon piny, mosiep mine, wawacho ni ODM, Odinga, ohero mine, Odinga dwaro mine. Ringo kosok ringi. Your Excellency, the Governor of Homabay County, nyako ma wacho ni ber kadhi kendo kaduogo to gi jotelo wete na te. Achunka kaka koth soba. Anachunka kaka okeu rusinga. Omiya milo antang ni meda second achiel kaka okeu kamonda wach ne jothurwa. Awach ne kane awach kaete ka bed piny. Adwani monda wach nu jo Suba North. Adwani monda wach nu jo Rusinga. Nigi ma usetimo e Homabay waka jo Suba North. Gima usetimo mosekelo ranyisi majabere county. Momiyo kata mana wan. An Dr. Lilian Achiengogo. Marangwe. Antiere ka gi nyaminwa be. Makabondo Kasipul. Ranyisi mane utimo. Kuom yiera Milo Gesa, the first woman MP. Homabay County no set no platform. Hallelujah. Kenda duago ne joma Homabay erokamano. Kuom taking another step to give us the first woman governor in the west of Kenya. The Greater Nyanza. Her Excellency, the very Dr. Gladys Atieno Nyasona Wanga. Adwana watch kama. An pile kadi manyo gigirangue. To nyako no yiero ka. Manyar subaka. Mayot. Kachopo tayiro ka enose wuok. Ose manyo nugik machalo kama. Treasure this lady. Kaura miloni. Umia another level. Nikese katakane speaker mar National Assembly of Kenya nechiwo speech mare. Kane wadhi bunge. No poya Milo Gesa mowacho ni she's the longest serving woman MP. Ber kosok ber. Omiyana mor kodi Nyasoba. Aka uono to ni dwa bedo majaber ahinya nyako. Ber ahinya. Baba, these are your foot soldiers. Magijo gijakom. Kiwacho ni left to left. Kiwacho ni right. Jopida kuduoka. Baba ko wacho ni left to. Baba ko wacho ni right to. Oganda nyaka bed go gai margi. Omiyo wanonge ngama biro wuondo wa gik ma wakia korgi. Onge ngama biro wuondo wa ni pogo ganda luo. Jaluo en ng'ata adi. Kaito mine katieka mine. Wach moro wuok kamotegno mar osuru. Mikao osuru kuom ji. Ruto kao osuru kuom ji. Anyiso ni Ruto kao osuru kuom ji malik. Kairi nyar ng'ane. Mato na winja
kendo nawinjo ni gidhi keto gazet notice ni kiny ni ka in gi sianda madongo dongo to gidhi kawo osuru. Koro nyaka itang' kanyo. Wawinjore. Amilo ikwano gik mang'eny ma nitiere ka. To wino wil gi wacho ni kelo kal resruok bende aneno kong'aw kanyo mondik ni kondom. Koro kiginene to ginene. Erokamano. Akwaya lilinia. Hallelujah. Akwaya lilinia. Ndalo moko nyocha wacha kaka tugo kaka wachone. Ni kama koro chopone. Ubo winjo ka jogi golo usuru kidwa nyombo. Alili kiki ngero jogo gi weche bila mag sianda. Nyaka nyocha wach nyombo. Sani ki nyombo siling 50,000. Mara dieri nyose kole gazette notice. Koro ki wach sianda. Ini nyiso gima na kama gidhi yudo usuru. Kiki chaki wach do. Yena uru monda luong Honorable Dr. Eve Obara nikech wan mine motegne county ka. Nyako no ber koso. Ober koso kober. Erokamano Bwana asifiwe. Erokamano urainya baba. Wamor kichopo thurwaka. Kendo nochuno ni nyaka wabi mondo warwaki ei Homabay County kwariwore gi governor marwa. Ani iluonga ni Eve Obara, ane marito Kabondo Kasipul constituency. Baba President mar America machon miluongo no Obama nowacho ni mpira ok nyal go gi timadi achiel. Emomiyo e Homabay ka wantiere gi team ma en 50-50 mangiso ni wa meet the threshold ma constitution dwaro mar mine moyier to gi chuo kendo watiyo kamoro achiel kanyakla motegno. Baba mor ni wuotho sane. Wuotha nyaka yo Kabondo Kasipul bindi waidhi Rangwe. Ine tich ma nyithindi timo. Nyithindo tiyo tich motegno kendo e bwo ODM. Kabondo Kasipul onge ng'ato mano yier gi party mora mora apart from ODM. Baba wachung motegno. One steadfast in the party. Kendo kwadwaro yuma gi ng'ata. Ma is our stronghold. Okwabidwaro ni ng'ato biro to tugo e iye kaendi kagima onge wuongo. Baba nitie. Apenjo ugi muolo. Kerichoka. Dwarwak lepwa gi tete ma orange git wadhi wabedo piny. Ni wambe koro wadwa chako ndiko ji. Digi yienwa. Ang'o miyo wayie ni mondo jogi wuotho nyorwa i gwenka. Onge mano gima onge. Erokamano ahinya. Wantiere kamoro achiel. Baba karibu kendo warwaki nyaka mwalo Kabondo Kasipul piny mar Rabuon. Erokamano. Thank you very much. ODM. Odinga dwaro mine. ODM. Odinga dwaro mine. Odwaro kosoko dwaro. Chief Okanga unyisa ni ntiere kamoro ka. Ere chief. Erokamano chief warwaki. Wange ni ja serikal nyakine hakikisha ni security ni kare. Warwako chief kosoko warwako. Yena uru mondo kora luong Ong'ondo were. Asante ni sana Baba wuod Minoburu. Wamor kawuono kabisa kuom biro ka. Jonam ng'eyo ni an ajaramba. Weche mag nam gi akia kata balaki an gi mokela wacho mar siasa. Mane mokela. Amilo itiyo matek. To chamo wa mar ODM ni enem wachame. Mon duto mwanyuomo en OD. Rech menam en OD. Koro gimwa dwaro timo
oganda mar Luo. Sani makoro wadwaro ni jaluo obede kanyakla. Ot moriwore kanyakla ema tich tiyore maber. Omiyo weche mane wan go matindo tindo ei odwa sani koro wadwa kedo gadui nyakwa ket oko. Sani ngoja kidogo kaa chini. Sani ung'eyo ni piny no kethore matin. Korka Karoli kucho. Karoli dhi chiemo ka baba, ochamo gweno, ochako dhi karuto mo, ochamo mena mowuod njugu, kato biro kuodhe ODM ka. Omiyo mano gimwadagi, masani Jauda. Kineno Jauda, tilawe mna koyieyo mwa od lumba wang'. Omiyo chama en odi kendo ODM nuona odi. Asanteni sana watu wa Namu, barikiwe na tutarudi kuonana tena. Asante ngeni wanjoki wakiogi Kisii beto swayo ni wawinjo matira. Asanteni sana. Urwako kosoko urwako. Bas wan ka gichia mandwa mar duol mar joluo. Awacho ni wan gengo. Chairman wa Honorable Nyekal Bimondi Mose Jochun gine ne baba Jakom Raila, Governor wa Gladys, wajumbe duto mawango ka, Jorusinga ukue umor urwako baba to dakane badu to wando urwakowa akelo numos mo aseme ukao to gimago wajumbe moko yudo thuolo wabet go ka ukao baba mawan go kani gik moko duto moselokre Kenya ka kinono tang ni nien motimango okelo kane moyo tamujigolo ng'ama nowacho ni ng'ato tose mamoyo a kane katiba otamore kadho morem ng'ama noduogo kelo katiba mokelo to wach county kane chendo ng'ama kelo county to party maduong' mol o parties te ma Kenya ka iluongo nang'o ODM ng'ama kelo party no kakoro piny rach kanyocha owacho no yier marach mwadhi e koto koni ber tu uneno kaka piny koro chalo ji koro ywak osuri goyo madaktari kaluor ni gibiro chako goyo nyaka kamora mora ji duto ywago kech koda jo Kalenjin nyaka jo Kikuyu ng'ama gipenjo ni kanye dongusi winjo ka gipenjo ni baba ni kanye mondo ne kaka wach kech machendo ni nitie to ae koro Homabay ka ing'eni un mutelo e wach mine ma MPs e counties un gi governor mine un go te e kikwano counties to Homabay otelo ne counties moko e wach mine un ga milo gesa ok donga kwan duto gonu lweny ma wach mar lupo ke wacha ne wakelo gimoro ni Coast Guard amilo ni mano kelo Coast Guard to koti kaka ne wadwaro ang'enu biro dok lose miyo kama wantie gimorito wa en party miluongo nang'o to jatendwa motelonwa gi party niluongo ni ng'a koro an gi weche ariyo kende jomoko wuotho gi pesa nigi wacho ni gibiro wuotho gi pesa e Nyanza kae maka chopiga 27 ni to wach ODM ni kata wach Raila
onge ng'awinjo. Bende nyalore? Pesa tu cham tu penjgi. Pesa mupogo ka ji biro tu keto ji stadium mimi alufu to suru tu telo malo to school fees mas nyithindo ok nyalre nengo to ni malo. Oku kaw pesa no ugole wi mafuta mondo mafuta dogango odog piny. To pesa gi wuotho gi pogo e kor piny. Pesa mipogo no en usuru mahinyo wani. Nyisgi uru. Pesa to cham gidhogi nikech gisekawe kodi weyo to pod gitimo nadi gikawo. Icham gidhogi odonji yi to chunyi to dongi ang'o ODM. Gimoro chanda. Ne nitie ndalo ma kiweri gi chamo mar ODM to kata ka kiwuotho e kor gweng' tami. Ang'o miyo joyuda kor wuotho mayot e kor gweng'? An mane mapenju onego giwuoth mayot kamano. Mogik wach rech. Amilio wacho ni rech tin. An gimoro achiel madong' awachnu. Beaches te wariure walos cooperative wadonji lupo manyien wapidh rech kakipidho jamni. Ok waring wadhi nindo oko kwalao rech e pi. Wadwan wapidho rech idhi gokinyi timiye chiemo tidogi ninde odi to kinyi miye chiemo tikawe tidhi timenadi iuse. Milawe pini pinyo lokore. Makoda kijana manigi miaha nindo oko no dhi dwarang'o. Opidh rech mondo dhi obnindi ya ode kinyo mi rech chiemo gokinyi ayo ka odhi ousi. Owacho maber koso kowacho. Bila rech mipidho kadi dongune. Koro wambe wadwani wambe wapidhe kaka jokanyanam. Donge kamano. Baba, jo mamine manka ok ni wang'enya. Performance marwa be kata kaka nyocho golo opinion poll. Mine ma Homabay gi nyocho dhi maber te maonge modhi marach. Anto nyogi ng'anya matin giketa mana namba 3. To kata namba 3 no donge pod ber. Koro adwa mani mondo be namba di. To mana e piny ngima ok ni karwa ka kende. Akwayo ni mondo aluonge Ben Suda. Mana 1 minute. 1 minute. Opuk nyasungu chunka. Ero. Your Excellency Baba Raila Odinga, My Excellency Governor Gladys Atino Nyasunawanga, MPs, all protocols observed. Mana milo nyagesa geso se wacho na. Dodala wa untie. Umar. Akao thuolo ni makende. Mondo miya wacho ni machunga kapodo chiek. Ne wawacho kawa campaign. Ni machunga uchiel, mochiek, mamit, mayom. Ne wawacho kusokwa wacho. Akoro nuona machunga uchiel, mochiek, mamit, mayom. Machunga uchiel, mamit, mayom. Dodala wa baba, agoero kamano maduong, nikech nigi jesi motegno, marito chama mar ODM. Kawane bunge, wachungi mara, kotenwa gi senior, council marwa, iluongo ni international lawyer. Kijana maidho malo no, yie mondi duogo pinyi nya inyori. Wedhi mala inya. Ero kamana inya, omiyadwa kao thuolo ni, kaka nyar kanyada, mamin karachuonyo, adwa kwayo ni jo chama duto te, nyaka wachung motegno. Jaidhi yen chakikowa. Akoro beruwa vidamos. Baba wacha chiel, madwa ni monda kwayi, nikecho kwa dwa nuwa weche majiose wacho. Bunge kamiyoro wakachacha, patan moro mar speakers panel tindo biro, ni jogo mawacho weche moriere motegno, gidiyo neke no gisimo negi microphone, mondo weche midwaro kikwa wachi. Parliament is under captivity, to wanjok motegno, okwa biye. Kenya ni matek, maok nyalre ka His Excellency Raila Odinga okobet piny. Ruto ni matek, makami chole miyo madwa nyuol, berberie, kech kanda omadung. Omiyadi wakwayo, wariure motegno
kaka jo chama an kaka jo nya Yesu oremba rako pugnya songo onge dok chien niko imara chama imara Homabay imara kotele gi mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga erokamano Nyasaye ogwedhu wabede tich achiel kaka oganda mag joluo mani luongo no pugnya songo seneta Kajwang ma okewa aya nyido moro nyido ka koro kwa bi miel odwa miele odwa rwako keu gi miel mara vile no toka nyal Jorusiga untie an wuot Nyalianda kendo wuot Nyalianda manyakewa nyama omiyo an dala to an jonam wawacho ni janam ong'iyo gang'owa koro kabi wacho mang'eny nikech ne wakelo Raila Molo Odinga dala weche mag kaunti tiyo kawuoye mang'eny nikech tich tiyore kaka dwarore amilo gero gini to go pass omiyo nyawang'ayo kawo koso ok okawo an tiyo kawuoye weche kaunti nikech MCS tiyo kanyakla kaka dwarore an gima koro dong'na en jamiriambo miluongo ni William Ruto to gi jamibadhi miluongo ni Rigathi Gachagua omiyo e dakika achiel man godo ni Ruto nyoro kobiro bunge onyisowa ni sani gibiro Rusinga ni gorogoro sani siling 60 mano bende adieri ni Ruto wacho ni en sani osetiyo makoro mafuta mane waywago mane wang'anyo ne cha ni koro osedhi piny uneno mano Rusinga ka riambo kang'owa dongo tite mariambo to mili no puonja no juku riambo molotit no juku to uru cha ojuku ya ejo mamine nikech ojuku ne bedi onge jok moko dok oyudo chuo Ruto riambo kojuku pare uru ni sani Raila Molo Odinga debed president mar Kenya sani 6,000 dikoro ni ofukoni 6,000 dwe ka dwe sani nyithindo dikoro somo nono sani university dikoro nono sani nyawang'aya dikoro yudo 35% sani dikoro nego ugi development to Ruto to mana tax iwinjo tax moro biro ka iluongo ni sitting allowance tax kendo nyisubu leo nikech meku dongo ibiro ng'adu maduong' kendo nyiri mabitonye Kenya ka gin mana nyinya kach nikech mek gi twiso Jorusiga untie be urwako welo awe thuolo ne baba mondo los kodwa wach mit koso ok mit wan ka gione bo Joshua Ron modonjo koa Kisumu nikech obiro kode ko mati nikech Kisumu bor omoso uamosa dongo mondo ung'e jothurwa wang'eni waremo ugi wach to nikech program bor to ng'ama dwa winjo wach chunye tek bi Mbita ta manye chuny wach Jorusinga untie Jorusinga unchiek abiro modeko kora fwana uru kurwaka kafwana uru erokamano wadhi wuoyo mbele ma Nyasaye gwedhu urwako koso kurwako wantiere ka gi deputy governor mar Homabay County Honorable Magwanga ne jakom governor MPs mantiere kate Jorusinga mosuno kwe uru fwana nena uru kamora mora mautie jadi marwako baba ka baba no kelo devolution tiyo kosokti wan waduto te wabede twechadiwa achiel maen ODM jo ODM fwana ne kamora mora mauntiere eroro kama na ya Nyasaye mondo bed kodu adongurero ka deputy donga molony yena uru mondo kora luong chairman mar the biggest party in East and Southern Africa Mbade Nyang Wanyama untie afwana uru
Nyango yuoro ka urwaka. Ne watimo bura ka kapod nadwaro kom mar governor. Dog na chunge steps ka. Kendo nukuodho na ni kamoro do umiya. To ung'eyo ni kaka ne wan gi jatend dhano nyaka bed gi ng'ama iluoro e pinyni. To kane baba oluongowa moketowa piny mokona ni nyango break matin dong nagoyo. Koro sama wantiere ni governor marwa en Gladys Atieno Nyasuna wanga tiatia. Okay, Nyasaye bo gwedhi. Nyasaye okonyi nyango dok suba. Koro watiatia okamano. Ng'eni do vero mnagi chapni kane nyang duoge pa. To nige nyango dog suba south koro tiatia. Wan gi mili nyaro dhiambo manya suba manyamera. Jakom mili ni wasetiyogo e bunge mar 10 nyaka koro sani matamwa mar 4. Pok wandhogore, pok ondhoga, pok andhoge, pok wandhogo chama. Hallelujah. To koro nyo wakelo jachien moro south kocha mondhogo chama. Adhi agol oko koso kik agol. Nyawo ge baba kona ni jo siasa ma jo thurwa ka oterie mos matin mondo we jotelo manyo yiero timre nade ng'ama nyo yiene ni ogo siasa en mana John Mbadi kende. Uyiena ogo siasa kocha awacho matieko go iwacho nu ni un joluo weuru keto tong atonga di ni weuru go kura ne chama mar ODM te ni ber kupogo. Tadwa penjo jokale nyin nyogo kura ne chama di, jo Kikuyu nyogo kura ne chama di, jo Wakamba nyogo kura ne chama di. Kik ng'ato wuondi kidwaro telo mar piny ni kata kidwaro sauti ni mondo winji nyakuriuru mugo kura e debe achiel eka ji luorou eka ji ng'e ni un joma nigi teko ma ka gibiro kuomu to gibiro ka giluor. Omiyo wan kaka wane ODM to kendo suba waka emano ka wuodh gidwa bede mathoth sana. To gima nyisu ni kama milionge to nyake uma Moses Kachwang onge to John Mbadi nyang onge leadership masuba man kanyo. Nikech suba waka Raila osewuotho kodwa maber. Anyalo paro sama ne Raila prime minister wayude minister mane wasebudhone mane waneno mogik mana ka Peter Otieno Nyakiame mobedo minister 1983 nyaka 1988. Ochako kao 20 years mogik 2008 kore koyiero Otieno Nyakwar Nyakwamba the late. To sechego be mako jodi otho to kao John Mbadi momi assistant minister office. Hallelujah. To sechego mili nyaro dhiambo ni bobedo nominated MP kendo en the only Luo nominated MP e bunge mar 10. Hallelujah. To sechego Karoli makoro sani ng'oke tiendwane oketo PS office manochung' ne employment te me Kenya mangima ne en Karoli Omondi. Hallelujah. Sechego oketo Sylvester Kasuku mabe wuod Gwasi emochung' ne weche mag nderni gi infrastructure te e Kenya mangima. Hallelujah. To sechego moketo Silas Jakakimba mabe aneno ka nyuogo koro donjo kuome cha. Bende oketo personal assistant mare e office mane higa 5 go. Hallelujah. To dongo nyo miya kom mar party. Kom ni orachnu. Donga bede gi siana nariyo. Nyane roka jomoko paro na dhi weng'o okawe ane chairman mar ODM. Nyasaye madugodhi ne weru kama. Erokamano chairman mar party. Yena uru jokiumba. Watimo maber kelo baba koso kwatimo. Urwako koso kurwako. Akoro tufuana maloka makwaru wako Honorable Gladys Atieno wanganya wangaya. Aya, erokamano inya jokiumba untie. Ukwe maber. Urwaka gwambo. Jowanyama ukwe. Jorusinga untie. Jodala gamilo geza untie. Aneno kuyoro tadwa neno gi bat jomorwaka gwambo Nyalego nyaka wigode ka nyaka kamora mora. Erokamano. Kawuono en odiochienga gwambo. Wan wasebiro wabedo godiochiengewa.
adwa go erokamano na Milo Geza nikech ogero fish bandani. Kendo gere maler, kendo gere maber. En tije koro rume gedo. Wan koro kaka county government, wan gi department mar blue economy. CC mar blue economy nika wuod Suba miluongo ni John Agili. Gi jotich ma county te chungura chunga malo kama untie mondo fwa. Tijni koro miwa. Omiwa go ni mondo koro waket cold storage ka mondo fish bandari koro ti fully kaka no bedo intended. Koro adwa ni mondo asingnu embela gwambo wunyalego ka. Ni kaka nyochu wasewacho. Wakawe kendo wadhi timo tije te in this financial year and in the next financial year. Mondo watim tije te manika mondo this unit obed functional. Jokiumba gik manyochu wawacho kodu te watimo gi wachoro gi mos. Barabara ne nitie gi shida. Yom kosok yom. Taya ne nitie gi shida. Weighing scale ne nitie gi shida. Jo BMUs ungeni na miu mondo miweche rech te olose yo makare. Jothurwa mane tich magwambo Wuonyalego nomiyowa. Nitie joma wuotho ka ginyisowa ni wan koro wawuogi wadare odwa mar ODM ni wadhi e UDA ni eka dang' wayud dongruok thurwa ka. Ni mondo wadhi wago chongwa Nairobi ni serikali saidia. Tagwambo Wuonyalego nosekelo devolution. Mane momiyo wan bang'e. Kane onge devolution, sani onge gima dine wayudo thurwa ka. Sani Rusinga ring road ni idhi chwad lam te. Kik ng'ato wuondi ni ng'ama dhi chwade lam. Pesa no noketi e last financial year. Samane anja koma finance, Amilo Geza ni e budget committee, gin gimbadi kacha. Mano kete pesa midhi gogo Rusinga ring road ni te lam. Mano odi. Ndara mabiro kiumba yom kosok yom mano odi. Fish banda ogerka mano odi. Koro ng'ama ng'isi ni wadare ODM, no ng'amoko ng'eyo kuma piny oae gi kuma piny dhiye. Uneno jotelo ko biro ka, moae konde gi konde. Oa kuonde te, moa biro go mobiro moso ujo kiumba ka wacho ni oganda luo wan bang' Agwambo Wuonyalego. Kuon midhi Kawanya okinyal tieko go rech. Kuon midhi Kawanya okinyal tieko go ang'owa? Rech. Mane momiyo an akwa ujo thurwa. Wabeduru tegno. Nywa tho. Wabeduru motegno. Kendo wachunguru motegno e bang' Agwambo. Kwa aka wadhi timo party registration drive. Magwambo Wuonyalego dhi launch registration drive mar party ma Homabay County. Wadhi dhi Onundo Stadium. Ma in kiaka chaka wuoth. Rally dhi bedo kacha marahiri mong'ado mana gi le. Chaka wuoth wadhi Mbita mondo wadhi wa launch the party registration drive. Koka mano jothurwa. Adwa ni wauru malo kiketo thum kacha. Omera chwane thum malich miwuora kwa fuayo kwa chamo ngolo. Kwarwa Agwambo Wuonyalego. Mano wena bolo kubanga chumbi. Mano chumbi. Chica. Ni awana leo weje suba ne bolo. Pena jana toma jawa. Weya wena bolo inga. Oknana no mipimogo. Raila oknana no mipimogo. Ni awana malo wedo bidani juma madelo baba. Ume Agwambo Wuonyalego bido bedo mo bisu. Haya. Wanyama untie. Wanyama umor. Wanyama uil. Wanyama uchiek. Erokamano. Ana mora inyama duka. Mogik nabiro kam kana biro limo jaduong' Omolo Anditi. Mane jalup ker. Monosi Jaramogi.
En monosanyisa gik mang'eny matimore Manyamaka kindecha. Koro bang'e mano pok abiro, to asebiro machiegni Kaswanga kamoro ka skul kanyo higa mokadho cha. Koro wang' ni wacho ni kabiro nyaka chop Wanyama beach. Mwana nejo Wanyama. Ero kama na inya. Taneno gima ber mamora ka. Project motimka. Mar beach ma jorech ka. Otera iye kama wuothe iye kama dhi nyaka piny kocha. Aneno kama ilose. Kama rech donje. Gikwane gidwa kedo gimiluongo ni paya. To rech donjo kanyo to donjo iye kacha to biro sote ntie kama ilose barafu. Bikane rech. Maka koro chiro rach to rech ikano ka. Ka chiro ber ekigolo kaka dhi chiro. Ber koso rach? Ok ber ahinya. Amiagona amilero kamano. Namilo gesa. Nyako ma slope. Nyako motegno. Nyako mojing. Nyako ma rikni. Ok rikni. Ero kamano ahinya. Otimo maber ahinya. Ae kina neno ka jo yie be piem kacha. Piem mag jo yie be neno ka timre kacha. To neno kena kesi aka to idhing'io lo kachati neno sakwa. Okmaja sakwa kuzo. Jo sakwa ong'eni. Nyiri mabeyo abgo na chula ka. Nyiri mang'eny chula motero sakwa. Omiyo ka chopo ka kendo bende an ka oche. Kanyo kia kati dhi lo kacha tino chula kacha neno ndeda neno yamo ok neno. Omiyo amora nyima maduogo kendo chula kaka wuon. To gima duong' ahinya mwalose pile kaka wan kaka jo ODM en wach mar dongruok. Jonam gin joma odak e mwandu. To jonam odhir. Nyaka yudi yo nyelo tiyogo maber na jonam oyuda ng'ono. Oyudi chiemo kamano jothurwa. Mami tich ma jogi tiyo kani ber. Mondo oyudi yo magimiluongo mawuok e nam bende nyalo kelo mwandu maber maoko. Chiro maoko. Nyase wacho gima biro konyo jothurwa ka. En yawo chiro oko. Wadwaro ni mondo gimiluongo ni fisheries ni obed develop tegno. Waketo Kisumu kucha wani pap mar ndege. Wadwaro oket cold storage Kisumu e pap kacha. Marach kawuok ka to dhi Kisumu tikawe ndege titero Ulaya. Nitie chiro maduong' Ulaya mar rech moa e nam. Nikech ing'e ni pi nam moro kanieri en nam ma pige fresh, onge chumbi. Nam kata ma Ulaya kucha en machumbi. Mombasa kucha machumbi. Miyo ok idwaro rech ma Mombasa. Idwaro rech moa e nam ma pige en fresh. Ko loso maber ma rech wuok ka mang'eny maber to waketo kotero Kisumu kacha to ndege kawo odhiambo kodhiambo gokinyi to osechopo Ulaya. To mano biro miyo nengo rech be dhi malo. Jolupo biro bedo gi mwandu mang'eny thurwa ka. Mae manyalo wacho ni wadwaro matim Kisumu airport
Nwasegero airport man gi runway maduong' maber kabisa, to waketi cold storage facilities Kisumu kanyo. Makoro rech inyalo golo nam ka to dhi Ulaya. Ithurwa. Machielo koro ka neno wach mabiro ka mar gini mar ring road. Kani an minister mar weche mag barabara, an mana kelo lam kuwuok cho Homabay, kuwuok cho mna gi Katito, Homabay nyaka Mbita ka. To koro ka ne giketo gimiro ni causeway. Koro piny chok kadh kacha. Nam koro nchoko yweie koni. Tima kono huru nango wage daraja, wagol causeway. Koro kwa gero daraja Mbita. Okamano. Koro Rusinga tinde oken chula. Chula koro en Mfangano. Rusinga oken chula. Nyado njigi idhi wuotho gi tinde donjo Rusinga. Okamano. Mano kelo maendeleo maber ka koro gibiro loso ndara mitimo ring road around Rusinga ka. To koro jo Rusinga nyalo timo gik mang'eny thuru ka. Chiro maber bro jikaruka. Magi madu. An kawuono kado wacho weche mang'eny.